to take time to read Wallace Soyinka. Tan migao mar omenda MBADI odok ne chenro ma sirkal oketo mar chula nyuola kod jogo mayudo lal kod hinyruok kaluwore gi ng'anyo are 2017 kowacho ni mana en okang' makare kendo ma en sa makoro osiew mane oni anyuola goyo ratiro margi ne oloso ka entiere nyasi moro mar arambi e gweng' ma Naimware kar chung'od bura ma Suna East kama nomedo wacho ni gino ma ichan tim en kaluwore gi katiba ma Turkae. Bende okwayo joten kweth maketo sirkal tesre mondo rangie yore mag bero chenro mag sirkal. Jotelo moko manoyoro ting'o gavana ma Migori Chilayako manojiwo tudruok makare e kind sirkal maduong' kod mano mar kaunti e bero chenro ma ichwalo ne oganda. And the president, together with the former Prime Minister Raila Odinga, have sat down and have agreed that one of the conditions for working together is to make sure that those who lost their loved ones and those who are maimed must be compensated. And this is the first in African continent. Kenya is full of firsts. This is something that should not be criticized. Some of the people who are killed, something must be done. We must bring reconciliation in this country. And the president has said publicly and announced loudly that we are going to do a first one in 120 days. Compensation for people who have suffered. Then some people are criticizing that. What kind of a person are you? There is a need to compensate these people who have suffered. I will exercise that authority under Article 223. I will make money available. So please, Mheshimiwa Kalonzo, stop questioning where money will come from. I have that power given by the Constitution. And the president has already instructed me. Dakan prayo koda chiel nyakoro mgajong bang sadik marutieno chenro en oimore erokamana hinya kuoma kete Ramogi TV Antifical Juma wacho no mora hinya gi Ramogi TV entie Nairobi wacho ni wako lamo kod mos makende ne shemeji mare Naomi Bolo ma en mama Bofan molalo mama gia masira mar ndara manotimore mambuleo Coptic